Senior wach mana Nairobi ni nano kanyo kare gijio chako solwete. Iwachi ang'o? Tiego Kalonzo ground. Nango. Dongo wacho maber ni gisewinjore gi Kalonzo Musyoka ni kom ma governor, senator to gi human right iwene gi ka gi support Kalonzo mondo bed president. Idwa bedo president to county ma Nairobi. Ionge gi duol. Tionge gi duol. Kari idwa bedo president magani. Ingeni siasa ka dwaro wich mani malo. To Rigathi wiye ni malo, mano nyaka wamiye. Opira mna mi kao tikete kor, tikete chong, tigo piny, tigo breke, keng'yo na miyo ng'acha, ung'eyo. Yura nena. Nikech, koro ka Kalonzo wuok gi kwano mora mopogore gi gima ne Rigathi osewachoni. To joma winje to koni to mari Rigathi no sekunano usewinjoni kendo kore balo. Emomiyo an kata ji pod wachoga ni jogi dwa riwre nyaka 2027 anta koni jogi mondo riwre tek nikech adira makende ng'ama iluongo ni Rigathi Gachagua boro dwaro nikech ong'eno kochung to nikech odwaro ni mondo nere ni ene kingpin ma Mount Kenya odwa ni ng'ata madwaro support kata sir margi kaka Mount Kenya nyaka itigi terms ne ene mukoni gima temo ok timre kamane siasa nikech Nairobi ka wang'eyo Kalonzo Musyoka nigi ji mang'eny. Emomiyo inya paro kata chien kacha Babu Owino nikech awinjo dwa chung governor an pok aneno kumolande nodhi kucha moko ni en kaka Babu Owino e presidency kata support Kalonzo Musyoka. Mondo ne ni jo akamba kokoni ka kijana ni osewuok ni koro dwa support ng'ato. To karene motimo ang'o? Ero koro giwacho ni ne gisewinjore ni DCP ema kao governor, kao senator to kao human right. Gi 75 wards. Gi 75 wards. Ingeni oduone Jokapi. Tinge gimomiyo oduone Jokapi. Nikech gima nyotimore mbere odike. Koro manyo kuma koro mondo chako Kenya wache ni ma Mount Kenya cha mondo chako go e kore. Bro kawe kinde. Koro nyako duog ma Nairobi ka ema koro owache ni koro ji ok wach mbere. O temo gola attention kowuok mbere mondo bi Nairobi ka mondo koro weche ge owach kanye Nairobi ka. Erokamano Nyakwar Perez.